matiyo, jogo mondik tich, jogo mawacho ni ichulo gi dwe ka dwe, kaluwore ni omenda ma kamago ka ong'ade osara to kelo pek maduong' ahinya e pacho ka. Kwachako ayanga twak maru okinyi ma kawuono, Eric, achak kodi. King'iyo kata graphics ma bende waketo kanyo, inyalo wacho ang'o? Sirikal ma piny Kenya kae okonyo japiny kose po nomedo mana hinyo japiny kaluwore kod kwan osuru ma bende nyaka sani ing'ado maduong' matamra gi nono? Okay, erokamano kendo. Pacha en ni weche mag osuru mokwongo owinjo wawachne gimomiyo, wawachne jopiny gimomiyo sirikal ng'ado osuru. Yo kende ma sirikal yudogo pesa ma gigologo gimiluongo ni goods and services ne jopiny en yor wach mar osuru. Ka japiny osewinjo wachno maber, then penjo mar ariyo en ni to ang'o momiyo jopiny ywak e weche mag osuru ni? Nitiere gimiluongo ni tax system. Tax system en yore ma sirikal keto mondo gichok go osuru. To tax system ni nitiere gik ma nitiere chike maluwe, nitiere riekni moko monosene mane ma owinjo bed ni kelo tax system ni miyo kelo kwe, kelo yot e choke kendo kelo yot e tiyo kode. Nitiere ng'at moro miluongo ni Adam Smith mane owuoyo about canons and principles of taxation in the 17th century. To gik mane owacho, owacho ni tax system should be equitable, should be fair, should be able to distribute income kata taxes mokawgo ne jopiny. To nyaka sani mana kaka iwacho ni tax system should be equitable, ma pacho kae bende en equitable makare kose ohinyo jopiny? In kaka jalony e weche mag osuru. Wabiro chopo kanyo. Gima luwore en ni piny ka piny nigi yorene mochokogo osuru. Kaka jo Kenya time ok nyal bedo ni kaka jo Uganda time. Kaka jo Uganda time bende ok nyal timore US kata UK. Piny ka piny nigi yorene. Gimomiyo ji ywak sani ahinya e weche mag osuru en nikech osuru nigi direct impact, direct negative impact e gima iluongo ni pesa kata income mar ng'ato. Nikech oduoke piny. Kata obed mana company, tax en an expense. Oduoko piny. Sama pesa ni osedok piny no ting'e ni nweng'o ni ma odok piny, koro ok inyal invest, ok inyal save, ok inyal dhi mbele gi timo minitimo ka. Yore nitiere mang'eny ma sirikal nyalo bedogo ni kawogo pesa no ma mokel hinyruok. To gima osekelo koro weche ng'eny sani en nikech omedore. Ok ni osuru okel manyien, nitiere momedre. Nitiere mobiro manyien kaka mar ute miluongo ni housing ni, to moko go to omedore. Koro gimomiyo omedore en nikech sirikal nigi chenro ne magiketo ma gidwaro ni mondo gi achieve within a specified time period. Emomiyo gidwa ni gimed pesa. To gima ok gi understand en ni to owinjo mede nang'o? Owinjo mede e rate mahinyo ji koso owinjo mede e yo moro ma progressive. To in kaka jalony e weche mag uchumi, adwa ni imak mana parono gi kanyo. Rate mar ng'ado mar